UDA dhi nyime kod yaro bade e kaunti ma Kisumu ka koro itimo ikruok mar yiero jotend duond burano mano dwe mar 12 higani. Moko kuom jokanyo mag ODM kawuono nodar e duond burano kendo donje UDA e nyasi mano bag e kar dak ma Kisumu East. Jokanyo mag UDA kotene kod George Ayugi malaro bedo jakom mar kaunti ma Kisumu owacho ni dwaro gi maduong' en neno ni gimedo kwan jokanyo mag UDA e kaunti no. Duond burano pod ni kod chenro mandiko ji kaka jokanyo mag UDA ka bende nyaka sani thoth ji osenyiedhore lela mar laro kombe mopogore e kaunti ma Kisumu. To Beatrice kako wuoyo no ana kwayo jatelo mantie kae ili munipatie hiyo kiti ya UDA chairperson ya Kisumu County mpaka mujiandikishe kama wanachama ya UDA. Kwa vile wale ambao watapiga kura tarehe 9 mwezi wa 12 ni watu wanachama wa UDA. Wabiroka ni an kako yuko abire oda adwa tiyo go chieng ok adwa tijo tieno. Demokrasi no sadonje Kenya be jalue mono kele koro ok adwa podo nikech wave mokwongo mar uhuru ne wantie to no diwa mar Ruto wave ni 10 years ni wada donje fully mi vijano bed thuolo giyud gik ma giyudo direct ticho tire. Kenya is a multi-party state. Ma multi-partyism jalue mano kedo ne kakelo. To gima lich ahinya ni jalue mosike one party state nyaka nwa